Ngeni kane sirikand ni odonja paro ni sirikand uru notemo kabisa mondo kik gidhir fuel levy the 16%. To ineno ka sirikand ni nokete 16%. Mama no be ni neno kata jo opposition ne temo dhiro ni to kwadwoke mondo bed 8%. Ngech ka 8% be ntiere na fumo romo miyo jo Kenya. Mara ariyo gima jo Kenya bonego ng'eni ya sani mafuta okwanyeo gi dola. Nyochi neno ka koro nwaduogo koro nche wanyiewe gi shillings. To sechego nchi neno ka shillings wanodhi piny. Koro sani makori wacho ni shillings wa the strongest world. Koro be wadwane na neni to be wabro file commodity koni kosena ena gimiti mang'owa ena gimiwacho nikech sani tigeni wadhi mbele gope mang'eny mane wakao dhie maturity ka wachope dwe mara 6 ka ng'eny gi ka koro wabro timo ang'owa wadhi bet kwa chulogi kendo wadhi chulogi gi dola. Koro miyo ka gwecho ni dola dok piny ten mana kuwa nikech sama dola ni malo no tiyudo ka gowi ma wadhi chulo ka eno nego benwa chulo siling 1 yudo ka chulo siling 3 kata siling 4. Koro sama dok chieno to wambe miyo wanafu kendo miyo sirikal be nafu en mana ni koro sama nafu ntiere no to nego wanene mana kaka ni winjo ka gavana wacho niya onego japiny winje mfuko. Kik wachi ni pek mar piny odok chien to in maisha ni pod enena kaka ne encha. Ero kamano nyakora mwajwanga magini mokwongo weche ma oganda jo Kenya ng'eni biro bedo ka kolo matut chal mar uchumi mar piny Kenya kalo koda kaka yamosebedo ka futo kaka Fred Nete